Oya orenyo kora moge joang kamora mora ma intiere ukinyi maka uono chendo mabendo wakilni kachiel mar mondo mi warang ni piny Kenya to ringo eyo machal nade odiochiengni maka uono nyakora moge joang ibedo koda kae nyaka giko mar chenro maka uono maru piny kod mbako romo odhi bedo kae kawaiko ni chenro ma lach ahinya odiochieng maka uono tarik 25 oganda mathoth nitiere kar kae ka girito neno ne piny Kenya to chung eyo machal nade kawuono koro mojongi ni kae weche manyien no magazet kod twak weche mag tuke kama bedo kae ka warang gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard wabeda ne kod ng'eyo ni ka to gichal nade mano ka wantiere kod ka achiel kachiel nyakwara moge juang iwacho ni ero wach momi pek e gazet mar Daily Nation ka wacho ni high varsity fees ruining our lives wacho ni kae gin weche mag omenda mago michulo e mbalariany wacho ni gin jogo masomo e mbalariany mag ji giwegi mag sirkal nitiere jopuonjre ka mag Jomo Kenyatta University, Multimedia University, nitiere Masinde Muliro, Mount Kenya University, nitiere Masinde Muliro kendo ka Jomo Kenyatta bende nitiere kar kae jopuonjre mathoth koro sani wacho ni giketo geno gi mana kuom sirkal mabende miyogi mana omenda matin ahinya ka gintiere kar kae kachiel kod weche mamoko bende mantiere kar kae wacho ni conned by prophet wacho ni ma prophet mluongo kae ni David Maina mobende osebedo katayo kanisa mano mar Yahweh Media Services Limited wacho ni bende osebedo kae ka spread gospel kaka TV mopogore opogore kata kamano kinde koro chopo makore wacho ni en injili mano mara gombo kata grid man malo ahinya ich lach mabende koro sani nitiere jok mamanye mago mabende nokale midhiero machalo kamago nitie gik moko bende nyakora mojo mantiere kar kae jo Kenya mantiere piny Haiti tainya obila mabende chwalo kwe piny makamano mano bende nitiere kar kae kachiel weche mabende omipek iwacho ni ero bill to allow states to hack accounts of internet users sigana timo duchi manyoro nyakora moge juang ka bende wacho ni kae en paro mabende omedo wango jo piny ahinya to mabende wacho momipek e gazet mara The Standard ondike ni plot to stalk Kenyans ma en paro mar chik mochwal kod jaod bura mar Dai Marian Kitang mabende okelo paro mano mara ni mondo mi orangi ni jok matiyo gi mbui to tiyo kod eyo machal nade osechwal od bura noyudo tarik 22 dweni mar juma mokalo kendo nyaka sani nyakora mogi jong'wech mantiere karka en twak madhi bedo ka warango kwa dhi mbele gima notimore higa mokalo dipo ni mokelo liet ni momiyo jaod bura ni mabende ni ja-UDA ni e sirkal obiro gi paro ni mar chik mar mondo mi orang ne dieri bedo kod ID kata upande mari iwacho ni gin gigi mag luongo ni age authentication nono iki ni in gi higa marom nade e gazeti kama wadhi bedo kae ka warange obeda ne kod ng'eyo ni to weche mantiere iye kae hie to gin to omigi peke yo machalado mie peke ite mara uchiel kawuono kae ka ng'odu thuolo mag range achiel kachiel ng'odu thuolo mar nene gimora mora main kanyo ka itiyo kode ID ni onego bed ni itiyo kode mondo midonje WhatsApp idonje Facebook mari idonje Instagram idonje LinkedIn kapo gichopo higni mar 18 giwie mano ginyabedo to penjo mantiere ka ni bende jogo ma nitie gi higni matin ginyatiyo gi sime mag jonyuol mondo mi gidonj gine gima mopogore mantiere kar kae paro biro mopogore opogore kendo en geno nodhi neno kar ka ni paro tichoko yo machal nade kama gintiere kae nyakoro moge juang mano dhi bedo kae ka orang mano chikluongo ni KICA mano the Kenya Information and Communication Act sani kaen the Kenya Information and Communication Amendment 2025 odhi chalo nade ko chope od bura twak mane madhi bedo kar kae wadhi bedo kar kae nyakoro mnyoka wakoni mago kod mathoth mabende pontiere kar kae kapod wamedo mana lugi nyakoro moge juang nitie weche moko medo wacho no papers no plan why exam season is in jeopardy ma en midhiero mantiere kar kae wacho ni tese gi kadiponi gionge gidhi bedo kae ka gitime yo machal nade nikech koro sani odong' mana kinde manok wacho ni tam mar 2 ni karumo tam mar 3 ka chopo penjo nego bed ni rango nitie grade mar 9 grade mar 7 test gi dhi bedo kar ka iwacho nyaka sani jonek pok ochako go chapa utese gi mag penj yanango matimre aduogo ka kod gazet kachiel kod kanonro weche mag tuke
sa achiel nyaka sa ariyo ka dhi bedo ka warango FKF Cup magoro maya yudo tiko mare mar chopo finals kaachiel koda ka Mara Sugar mabende ne ogoyo polis odiochieng' manyoro tuge nyakoro moge jwang' ang'wan nono kachiel ka to bang'e awaranga ni league mara EPL higa mar 2024 2025 kod abich ma Liverpool otieko namba 1, Southampton otieko mogik gine gisebedo relegated, Ipswich ni kanyo kod Leicester City. Wiye kanyo nitiere Tottenham kato bang'e nyakoro mojong' nitiere Wolves kato nitiere Manchester United. Malo kacha ing'e kaka gipangore ka giridre nyaka namba 4 Chelsea omore mar gi tugo tuke mago mag Champions League. Ang'o penj kae jolony montiere godo ni season no to bede yo machal nade e kinde morumo nitie jok madhi ka wuok jok madhi donjo manyien e klepe mopogore projects madhi bedo kata ka itimo e season manyien. Wacho ni tuke oruma ne pap jotugo mag Manchester United duto nyaka coach mag giwuok gichopo piny mar Amerika. Ang'o bedo kodi kanya koro mojang kod mathoth mabendo warango ni nonro mag weche mag tuke koro ikete kar kae ka watwa kendo wabedo kod ng'eyo ni chal mag Kenya to ringo nade ahinya weche mag tuke bende paro ainkono e mbui mago mag Ramogi TV konde duto kaeto bang'e chenro mar kaka wanene sa 2 nyaka sa 4 mar okinyi ma kawuono Ramogi Radio kaachiel koda ka Ramogi TV kaeto bang'e aduogo kae kod twak mag jiwo dongruok e ojende nyakoro mojong' mane toko bedo kae sa 4 nyaka sa 5 kaeto bang'e walore kanyo chenro mar bakoromo dik na sani nyaka giko mar chenro SMS line wayawe na 3:09 mbui mar Facebook wanted live Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kami bedo kod achiel kachiel e mbui mar X bende luwo chenro achiel kachiel mano Ramogi TV KE mbui mar Instagram yudo kacha Ramogi TV Kenya Ramogi TV _ mbui no mar TikTok bende yudo tipo mamoko bende mpogore kod weche manyien mabende yudo kar kanyo di kanyo ti follow kuonde go duto ibed kod ng'eyo ni weche gi duto ma chopo ni kar kae kok ineno gi Ramogi TV kar dieri ok gitimore ayiko ni chenro mayel lach kawuono wachako kod weche manyien to magi thuond weche. Tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya. Hotel sani we are fully booked. That means nionge ngata masani nyalo go simo ni dwaro room mayudi. Machiegni nyakoro Ramogi jwang' weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka sango wachako kod weche manyien en ni jatend piny Kenya William Ruto oseo gai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ma owacho ni medo nyayo siasa mag pogo ganda kaluwore kod dhoudi magi. Ruto olose kar dak ma Kibra kama ne owacho ni sirkal medo keto maino e bero ngima oganda jo Kenya kata doko ni jotelo mamoko to kete tesre. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kinde lama ne obage kanisa mar AC Bade ma Kibra Nairobi ikawo chiwo thuolo ne jatend piny William Ruto kendo duoko mane en jalupne machon Rigathi Gachagua ewi weche moko mosekelo liet mag siasa kutende kod tulo mag tok yiero 2007. Katiba ya Kenya inaniamurisha kama rais kuunganisha watu wa taifa letu la Kenya na kuondoa ubaguzi wa aina yote. Tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya wasipate nafasi katika taifa letu la Kenya. Sasa hii tuko na utamu ya handshake. Sema naona utamu ya handshake. Kitambo kama tulichomeka, simu ya kwanza tulikuwa tunapigia baba. Ametumia pesa zake sana. Sasa hii zile tunataka kutumia ni ya serikali yako. Ndio tusikie utamu ya handshake. Ruto mane oten kod governor ma Nairobi Johnson Sakaja, jatend migawo mar jotije sirkal Geoffrey Ruku kod jo od bura odok ne sirkal mar manywanda magi koni dhi tieka kwede mag dho udi. Kibra hoye!
Nairobi hoye! Munasema tuungane, tushirikiane. Sasa iko wangwana pale ati wa siasa mfululizo. Nyinyi ni watu wa siasa mfululizo ama kazi bila break? Munasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Ati munasemaje? Ati munasemaje? It is no longer about Zakayo. Zakayo is not the one writing the budget. Zakayo is not the one who is the Minister of Treasury. Zakayo is not the Minister of Health. So I want to urge Kenyans, even some of the leaders in my party, who have taken the advantage of putting blame or empty criticism as their way of politics. You know, my senator, your senator is a very good friend of mine, Senator Sifuna. I have told him that, your senator, you know, kupinga maneno is very good, but it gets to a stage when you must take responsibility as a leader. Ruto bende oko ni sirikand Kenya Kwanza dhigero tesend mach mabiro gayo wang' mag mwandu makinde kakinde, Kibra, Mathare, Kariobangi, to kod alwora mag Nairobi. Na nimekubaliana na gavana ya kwamba hapa Kibera hii lazima tuwe na fire station. Ndio moto ikitokea, zima moto inafika kwa madakika. Na wewe gavana, nitakusaidia, tutakupatia ardhi ujenge fire station, ndio moto ikitokea Kibera manyumba isichomeke tena. Kama umenipea shamba hapo, nitajenga station vile tu tumejenga station kule Gikomba. Tuwe na station hapo Kabarnet Gardens ili tumikie watu wa Kibra wote kwa jumla. Jatend piny odok ne chenro magero udi manengo gi ogonyore. Kendo tielo ni chenro no dhi loko ngima oganda kendo miyo Nairobi picha manyien manyangafu. Na tena juzi tunafanya enumeration ya Soweto pale phase C and D, nyumba zingine 10,000. Mpango yangu na serikali ya Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunaondoa manyumba haya ambayo yanaweza kusababishwa na kuchomeka kwa moto, tuwaweke katika manyumba ya kisasa. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Penyo mathoth pod okwamo, mago penyo mathoth pod okwamo obwach. Mano mar meko, mano mar jaod bura ma Juja, George Kiumburi, ma report ma yango ni bende ne ondhie kanisa moro mane odhi leme odiochieng' manyoro. Kata kamano, bad migawo mar okwach kich to mako chung' ni pok gimako Koimburi ma ni mar nyaka sani, kata gin pod gimanye ka itude kod kuo mar lo. Josiasa mago mag DCP ywak ni Koimburi omaki kendo ging'eyo kama otere, ok ging'eyo kama otere. Matimore mana bang' ka e gwenge mago mag Kakamega obila nyo orakore kod jotelo mago mag DCP kotele kod jalupo Ogai Cleophas Malala. Ogai madun burano Rigathi Gachagua to seyo sirkal ni geto thiro jogo makwedo piny owacho. Gari aina ya Subaru Forester, na katika hiyo gari kuliweza kutokea wanaume wawili ambao walimsukuma, na licha ya watu ambao wachache walikuwa kujaribu kupambana na wale jamaa, ndani pia ya ile gari kulikuwa na mwanaume mwingine, na kwa hivyo wale watu ambao walikuwa pale hawakuweza kufaulu kumwokoa mheshimiwa, na ikawa walienda na mheshimiwa. Na hata tulipojaribu kuwafuatilia, kwa sababu kuna magari na pikipiki ambazo zilijaribu kumfuatilia, tulifika mahali ikawa hiyo gari haiwezi patikana. Mheshimiwa alipofika jana, sisi kama familia ilikuwa ni kama sherehe, ni kwa sababu tulikuwa na wasiwasi, watoto maswali, na wakati alifika nilipigia chairman na nikamwambia mheshimiwa amewasili, na tukawa na jambo la kufurahia, na tukasikizana leo tushiriki kanisa ambalo huwa na shiriki, na ili tuweze kufanya watu wa Juja wajue mheshimiwa amepatikana ama amerudi nyumbani. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki odokne sirkal ewi chenro magi chano timo ne jopiny, ka wacho ni sirkal ok bi chiko ite ne koko mag kweth makelo sirkal tesre. Kane wuoyo e nyasi moro e sikund primary mano ma Nyandarua mano Ndararua
mano e kar chung'od bura ma Kabete. Kindiki okone sirkal ni ong'ala manyime mar neno ni ochopo kare gedo mag ute manengo gini piny, gedo mar chirni manyasani kod chenro mamoko. Bende ne odok ne jothum mayande olime ka owacho ni ok gibiyie mondo mi jothum go okale midhiero e lwet kembe makeyo thumbe mapachoka. Unaona watu wengi nimewaonya wawache madharau ndogo ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi. Wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu. Una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini? Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Weche thoth. Rowere ma jokanyo mag duond bura mar ODM okwayo josiasa ma pacho kae mondo mi otim maino mano marwako rowere e dongruok mag siasa kendo tagi e okenge kare mago mag nyayo kwe e kind kampen mag siasa ka giloso e kar dak mano mar Mathare e kinde romo margi mano mar nyayo riwruok kod twak e okenge makare mago mag yore dongruok. Gikwayo josiasa ma pacho kae mondo mi obed joadiera kendo joma kelo oganda kanyakla e chenro mag sirkal. Bende gisiemo jod bura ma ni koro sani tijgi kendo ni mondo mi oti tijgi kendo giwek siko ka giluwo sirkal madhi marach. Nafanyaga hizi shughuli every month. So sisi vijana donje chama ginosa form ODM nitie wadwaro ni vijende omi position ODM the same gi UDA the same gi moko mabiro to jotendwa giwe kelo division e Kenya to wanawacho ni youth for youth movement wadhi kelo amani Kenya to Kenya nyaka walind ok wanya wango Kenya kidhi manya attachment ngato tingi kaka okonego yud attachment alafu kitieko school onego dhi tim at internship yudo internship tek iluori gimana gigik moko to bendalo dhi igni besudo. MP ameitwa kwa mkutano na PA wa rais. Ati Faruk Kibet ameita MPs wetu na MPs wetu wanakimbia wanamfuata tu kama flower boys na flower girls. Tutakuwa na chama 2027 kweli? Nasemekana pesa inalala Nyanza na kuna shule imepatiwa 87 shillings. Hiyo siwezi kubali. Mnakubali? Nikisikia kuna shule inapatiwa 4,000 surely hiyo siwezi kubali. Unakubali? Kama hawa watu wanataka tuwaunge mkono katika serikali lazima wafanyie Wakenya kazi. Ukweli uongo? Na nataka kuambia hawa waheshimiwa wenye kazi yao ni kutembea na kukimbia kuimba sifa za Ruto kwamba huyo rais hatutaimba sifa zake kama vijana wetu wa hapa wa Climate Works hawalipwi. Familia mano wito joge gi masira mar mach kar dak ma Kibra County ma Nairobi koro dwaro mondo mi piny owacho okonyie chenro mag yango joge gi mano wang'e masira no. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni ting' mar iko ringre ji 9 go manyo wito ngimagi e masira no ibiro kaw kotend county ma Nairobi ma bende biro neno ni ute mano wang' oger manyien. En masira mar mach mano muoche kar dak ma Kibra County ma Nairobi sa 10:30 okinyi manyoro. Mach mano duogo negi sa 1 gokinyi gi joneg mach mano chope kar masira no sa 11 okinyi ka gikonyore gi rawere maya elora no. Kaluwore gi report mogol gi jagoro mararita mar gweng' ma Kibra Yusuf Mohamed, majno ne onego ji 8 kanyaka sani mana ng'at achiel kende mose yangi ka ringre mamoko 7 pok oyangi ne gin ng'agi ni kaluwore ni ne giwang' marach. Tulipofika asubuhi karibu saa 11 tuseme ilikuwa saa 10:40 hivi tukaamshwa na manduru. Tunasema amkeni kuna moto. Sasa tukafikiria maybe ni wesi but sisi tusikia tu kuna moto tunachomekewa ikapiti tutoke nje mbio. Ile wakati ya kutoka kuangalia huku nje ni moto tu tulianza kuona imesiba stairs.
but sasa hatukujua ni moto ilitokea wapi. Masirano bende nowang'o ute 50 manowang'i gik moko te igi ka joma moko manoyudo hinyruok pod dhi mbele gi yudo thieth e osiptende mopogore opogore. Kitu tutahitaji kwa serikali kuu, serikali yetu ya kaunti ni watusaidie hizi miili ziende nyumbani, sipate kuzikwa kwao huko Western kwa wakati ufaao. Tunatoka katika family ambao iko fukara. Kinde mano yuore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC man Kibra, Governor ma County ma Nairobi Johnson Sakaja osingo ni sirikand county no dhi kawo ting' mar iko jogo mano wito ngimagi kendo gero udi manyien ne jogo ma utegi nowang' kaluwore gi masirano. Oyango ne gisechako loso chenro makare gi migawo mar teko mane oni stima otudi e yo mowinjore e kar dakno kaka yor duoko piny kwan masiche mag mach. Kuna wale wamechomekiwa hata IDs, vitambulisho wale ambao na documents, tuwasaidie kupata documents mpya na mimi nitawalipia gharama yote ya hizo documents ili they can just get back to normal life, si ndio hiyo? Kwa hivyo tutazidi kushirikiana na nyinyi. Rais leo amekubali. Nilikuwa nimemwomba ile shamba hapo ile ilikuwa inatumiwa na kura wakati barabara ilikuwa inatengenezwa, ndio tuweke fire station hapo. Fire station niwe hapo. Jatend piny Kenya William Ruto bende nolimo kar masirano ka en kanyakla kod jotelo mamoko bang' wuok e lamo e kanisa mar AIC Kibra. Jatend piny kod jod bura kama oting'o mano ma Kibra Peter Orero otiyo gi thuolono mar twak kod jopiny kendo mwandu mag kony bende nopognegi. Kamachielo, jatend migawo mar thieth Aden Duale omedo chung' ma otegno mane wi chwalo jochiw thieth mag UHC nyaka counties. Duale mane loso e kaunti ma Garissa okoni chutho en komiye omenda mano kokalo kuom od bura to ekore mar ndiko jochiw thieth mago e yo maungirore mak mana nigi sani to nyaka chwalgi e kaunti mano kama winjo gibede. Mambo ya UHC, mimi na governors tumesikizana. The problem is some people want me to make popular decisions. No, I will make the right decision. I have spoken to the Senate, I have spoken to the National Assembly. In their wisdom, if they allocate the 4.2 billion that is required to make our healthcare workers, who I have a lot of respect for, the UHC staff, if that provision is made, by July, I will, working with the Council of Governors, we will transition them to permanent and pension. The Council of Governors have agreed with me. I met the chair of the Health Committee on Friday. I am pro-devolution, and I know health is devolved. There is no way you can have a contract with the county government and your payroll is in MOH. There's no way. Paro mar chik koro ni e od bura mano mar gayo kakitiyo kod mbui paro mochwal kanyo kod jod bura mar Dai Marian Kitany. Poni okale onyalo miyo jo Kenya ondikre kendo yud namba moyiedhi mano ka itiyo kod mbui kod tiyo gi opande e yor donjo e mbui. Nairo twak mar twak thuolo mar twak kod jalony weche mag mbui kendo koro okolonwa tiend paro mar chik. Tarik 22 dwe mar abich higani, oboke man kod paro mar chik mageto loko kaka itayo weche mag tudruok pacho ka ne ochope e apis mar od bura mamalo ma en the Kenya Information and Communication Amendment Act higa mar 2025 ma osir gi jaod bura mar Dai Marian Kitany. Paro mar chikno geto gayo nyithindo kuom rango kata tiyo gi mbui maricho e kinde magitiyo kod mbui. Wayudo thuolo mar twak kod jalony weche mag mbui kod tudruok ma bende en jatatije ka Konza Technopolis Development Authority John Paul Okwiri ka okolonwa maling'ling ewi parono mar chik. Koro gidwaro ni jo internet bende otim billing kaka Kenya Power timo. Mana achiel. Mar ariyo odwaro ni mondo mi kitimo billing to nyaka bedi joma tiyo kod lwasi oket wach mar unique identifier. Ngeche ni nyaka koro jibed gi ID moro ma siche midwa tiyo gi lwasi kata midwa timo services to emitiyogo kaka watimo kod gi sani. Kendo kaka customers
seche ma customers tiyo gi internet ni inyalo bedo ni kaka gitiyogo no inyalo timne analysis. To bende en adier ni paro mar chik ni ka okal, giod bura onyalo rocho kaka irito nonro mag jo-Kenya matiyo gi mbui. Oganda moko osebedo gi to ni dibed ni nitiere nonro ma jopiny ma inyalo rochi kaluwore kod mbekni mag tayo chikegi. Koro ma chik ma osebedo ka tayowa kaka jo-Kenya e weche mag data privacy, ma koro ng'ato ok nyal ketho nonro ni ka ok imiye thuolo, to ng'ato bende ok nyal biro manyo nonro ni ka onge chik moluwo. Koro yudo ka kata koro chik midwa kelni dhi kelo gimoro ni ID, to iyudo ka gini en gima osebedo nikech serikal duong', to serikal ka duong' magi information kata nonro ma serikal ong'eyo. Jo-Kenya ma osendiko laindegi mag simu kod mago manyien ka okadh chikno, to biro dwarore mondo miyo ndikgi manyien ka gitiyo gi opande magi koka giyud thuolo mar tiyo gi mbui kaka mago mag WhatsApp, Facebook, Instagram, LinkedIn kind mamoko. En gima ber mondo mi wabed gi social media. Gima nyalo wacho ni mondo koro as much as wa access social media, to nyaka koro waket chenro mondo mi koro nyithindwa kik yud wrong information. Mondo ket chikni tim, biro dwarore mondo jo-Kenya mamoko matiyo gi SIM card kata cards mag simu ondikre malong'o. Bende dhi dwarore mondo ji matiyo kod apps kata mbui oketi gi makare. Mae ok chop kare nikech oganda moko masiko riambo ikgi kata matiyo gi nying magalagala e mbui. Onego range nade kodoko kor karito chike ma oketi. Iyudo ka koro chik abila ni bro streamline ng'ama nyalo kelo gik mabeyo, nikech wan gik mabeyo madwaro. Koro iyudo ka chik ni bende kete to koro dhi golo iluongo ni fake news and fake accounts and fake people. Paroni mar chik koro nitiere od bura. Imiyo jopiny thuolo mar mondo mi ogol pachgi ewi kaka inyalo bere. Chikni bende ka opuodhi biro keto Kenya kaka achiel kuom pinje ma orido chike kaka itiyo kod mbui mag oganda kata social media kind jopiny. Kaluwore ni onge okenge matayo chenro ni makare piny mangima, pinje mamoko koro oseketo okenge mag neno ni chenro ma iloso to iketo e mbui luwo higni mag jogo matiyo kodgi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakon mojangi report makamano bende makelo wae giko mar weche manyien kinyi makawuono. Weche ma tiyo kanyono bende biro achiel kachiel e weche wa mag gazet mabende nitiere kaka okinyi makawuono. Agoniro kamano jogo duto ma osindiko nwar ne wachak chenro nyaka sani ka medo mana kalo yote makamago. Agoniro kamano nyakuom bedo kodwa kaka Kennedy Otieno ma Ken Fundi ano mabitao na neno malera ahinya kaka pile. Jaote Millicent, good morning kawuok mwero panda se account yan kodi chenro karkanyo kama Jalango Otieno man wich lumero kama na enya Liliana Dhiambo amoru kodu kokelnwa rupenye malera enya aero kama na enya Rafiki Wodli Gala Kabiero owacho kanyo good morning Vitalis Ochimod game karariu wacho na moru kodu kasemole chenro mar rupenye okinyi masani aroka nyasero kamano kuom chopo kendo an kodu nyaka giko gimalet ni jotelo siemore koro wan raia wachom kure to di chalo nade e kinde mabiro. Erokamano Felista Omenda Rupiny kawuok Hawinga. Erokamano Okinyo Oduor Baba Okinyo pamoja nyaka giko Jacqueline Awuor Gachagua bende seyo Ruto. Haya nyakwaro dada aneno Rupiny kawuok Chemelil. Erokamano ahinya kumote mari kachal kora Kalili Ombei neno wakentiere Ombei Massive Victor Tala wachno imore neno wakaini kanya Victor Charles Onyango neno live kentiere Nyanza dala pinyo yie okinyi makawuono. Alex Ogoya wachone good morning. Mano Mustafa bende neno karkanya Mustafa Otieno. Erokamano ahinya kuom otemari Ayuyu Junior neno wakentiere Kisumu County. Nyakwar Manyala neno Rupiny bende ken Migori Suna Kae. Stephen Omoria neno waken kanya kukono waluo chenro. Victor Marcia neno wakentiere Lego Karapule. Erokamano nyakumote mari Jackson Mboya sadonje chenro kendo neno makare ahinya kawuok e kaunti ma Kisumu. Agoni erokamano nyakum jogo bende ma ondiko no achiel kachiel kaluwo
chenro owacho na se molo kendo luwo kachiel ma jogo mantiere chenro karka okinyi ma kawuono. JP Okwiri wacho na se chiewo kendo wuotho chomo mana Konza kawuono tich chwada mor gi chenro mar piny okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya achiel mano JP Okwiri. Erokamano ahinya Lilian Mikala neno waka owacho neno ka Kisumu and well represented. Rafael Odhiambo mano mar Big Nations Interior luwo chenro kinyi makauno kentiere Nairobi kae med mana tiyo mategi tich makare. Erokamano ahinya kuom kete karka Steve Odiwuor kaachiel koda ka Quinta Kinyi. Erokamano ahinya kuom kete karka achiel nyakoro mo jo aduogo kae kono magazet ma The Standard kono ma Daily Nation nyinga Cleophas Oluogo Kisumu kanya kwar mukeo nyaka chisango orit masani. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Hawi marach. Atimo mos. Inni ora ka nikech ng'ato noneno mtok Rakesh machiegni. To kendo inni ora mondo ane such wuon arus. Ile timo maber. Nikech ng'ama neno kanyo. Kiwacho adier en Rakesh. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ramogi. Regulation occurred through Gimilogi public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye.
Buch Jopin en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji, kendo pur ok en pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Nyakora moge jong machiegni wadhi nyime ka kono mag gazet wacho ni jok mosebedo kae kani kodwa achiel kachiel jogo mabende medoro no ote kar kae wacho ni ote gichako kar kae jok maneno ga bwana Ilal Manade asedo nyicho maro piny ka neno maler kan tire Nyalenda Kilo Junction mano anko kode Charles wacho no mora ina machopo kar kae kala ntiere piny kar kae podo bo medo mana twaka achiel kachiel ne lal na weekend mokalo cha kar kae mano podo no koduka mosenya na nyola mano mag joka Okinda Boaz bende mane oiko Woodgi mano weekend kara jumba riyo mokalo antiere kar kanyo koro mogi jwango kinyi makawuono gi jogo bende man kod let kod mor e chunygi e wacho ni let gi kuyo bende ote makamano ne anyuola mano mar Joakim Mugwanga mano wuon Zakari Mugwanga bende osiepa kendo jal maluoche no mar piny achiel kachiel wacho ni oweto jal malongo ahinya mar Zakari Mugwanga sai mondo mi oke chuny baba kamokwe. Wa ukinyi makono ka ane gazet nonro ma gazet chako sani harango gazet ma Daily Nation kod The Standard antiere kae kod Eric Ukeo Kizito ya orekeno machiegni oyawre Nyakilofas en ukinyi makare odiochieng' mar wuok tich nikech Kilofas odiochieng' mar wuok tich bende nikele chenro mar weche tuke koro wacho nang'o e historia odiochieng' makawuono dwe mar 5 tarik 26 1970 mane en jatend migawo mar saga kod weche mag oganda mano Masinde Muliro ne onyiso od bura ni piny owacho ne nitie kanyo mar neno nang'o siasa kod akweda mag dhoudi ok odonjo weche mag tuke kendo nowacho ni en kaka jatend migawo ok obiro bet kendo neno ni weche tuke oroch kod jodito koro kaka kawuono odiochieng' ma bende irango weche mag tuke koro waparo historia mane jatend migawo machon Masinde Muliro nowacho e weche mag tuke higa mar 1970 wacho ni weche mag tuke nyakoro mojwang' onego otagi mano ka okrang siasa kendo kiket tugo e weche mag tuke mano ka rango pek mabende nego bende rango nyakoro mojwang' achiel kachiel ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation ma wach mantiere kar ka kendo wach machako do Kizito jopuonjre ywak
mbalariany mopogore opogore kendo mane chal mar wach kanyo koro jopuonjre moko mbalariany Jomo Kenyatta Multimedia Masinde Muliro Mount Kenya University nitie Masinde Muliro kendo ka koro Jomo Kenyatta University iwacho ni nyaka sani elofe iwacho ni mamalo ahinya kwan mamalo mag jopuonjre sani nitiere kama tek kalure kod omenda mag school fee mabende ichulo moko kuomgi koro ichuno mondo miowe school ka gidhi manyo yore mamoko maginyalo neno ni gimanyogo fee kata gidonjo tije mamoko. Cleophas sigana moket e gazet mar Daily Nation ni en sigana mabende koro konene kama to ojonyo chuny nikech kanyo koro jopuonjre alufe miche gi miche koro sani kadho matek kalure kod chudo mar omenda mar somo mar mbalariany kanyo ma biro to Cleophas katelo kata sirikal mar Kenya Kwanza nokelo chenro mar chulo omenda manyien mane keto jopuonjre e kiwango mopogore opogore mano winjo ni nitie band mar 1, band mar 2, band mar 3, band mar 4, band mar 5. Koro Cleophas ywak mantie kanyo en jopuonjre mathoth mago mokoso monego bed ne bedo kata band mar 1 mar mondo mi yud sir kuom piny owacho koro yudre band mar 4 kod band mar 5 kanyo ma sigana Cleophas makoro okelo jopuonjre mathoth mondik sigana margi kae koro sigana margi keto ranyisi mano chandruok ma jopuonjre mathoth kadhe e pacho kae ma bang' kanyo Cleophas yudo japuonjre moro miluongo ni Michelle Masera mane somo e skund primar mar Kenya mano kanyo kama ne wuon gi ne tiyo kaka jayuecho kod timo tije moko kanyo matindo tindo mano miyo nomiye sir kata skul nomiye somo sir mar somo kanyo mano chakre klas 5 nyaka klas 8 mano timo maber penj mare mar KCP mano dhi e skul sekondar mar Bishop Gitamu Ngandu kachacha mabende notimo maber Cleophas mano dhi e skul mano mar mbalariany mar JKUAT kachacha koro Cleophas oyudore kane okete band mar 4 ma koro en kod midhiero kowacho nang'o ni jogi notiyo gi nonro mane mar kete band mar 4 kowacho nang'o bedo ni nosomo e skul man kod nying nyalo bedo ni ema notiyo godo mar kete band mar 4 owacho ni jonyuole gin jogo modhier mok nyal makoro skul nomiye manasir kata mana somo e skul sekondar nomiye manasir koro magi duto midhiero momake to yudre kuro nare kowacho nang'o onego bed nochulo 72,000 mano kuom semester manyiso nang'o kuom higa achiel onego bed ni ochulo 140 mano mana ma ochulo mano kiweyo sir monego bed ni oyudo kuom piny owacho monego bed ni oyudo kuom HELB koro ketgi sigana kama thoth mag jopuonjre ma koro wacho nang'o kaka wach ni dhi ni Cleophas thothgi nyalo weyo skul nikech bende koro riembo gi gidog dala ma bende koro kata penjo ok yienegi tim kapok gichudo ma kata registration iwacho nang'o ni dwa ni gichulo 5% mar pesa eka gitim kanyo Cleophas ma koro gichiwo ywak ne piny owacho ka koro gikwayo mar mondo mi orangane wach ni makare wach ni kokorangi to gineno ka sombgi koro dhi rare Luanda ma bende koro gidhi mbele kod somo ma midhiero mosebedo Cleophas ywak mosebedo ma bende inya paro kanyo do mamalo neno chungo wach makamae to kata kamano do mar ywagruok noduogo mopuodho chenro makamae ma koro mano kelo kiondko midhiero makagi kacha ne jopuonjre nikech koro giwacho nang'o en kinde ma bende jonyuol kadhe matek ngima oidho malo machulo omenda mar somo mbalariany koro bedo matek koro dhi bedo nade koro ma en kwayo ne piny owacho mar mondo mi udoga ne chien oranga ne ni to kenge magi muket makare mar mondo mi jopuonjre oyud somo yo makare ma gi bedo kod ng'ukruok e somo kendo weche mag chulo omenda oket yo makare piny owacho ero beni rango weche mag somo molo to kinde makoro jopuonjre ywak malichni kamano nyakoro mag jwang bende kirango gi timar adek kanyo kama ntiere jatend jopuonjre Elvis Otieno owacho ni jopuonjre mamoko koro nyaka sani ok cham kata chiemo mago mag lunch breakfast supper ogichiem nikech gikano pesa mano mar chulo omenda mondo mi kik girem timo penj oboke mondik e ite mar 2 nyakoro mojong wanyanda ne ite mar 2 kod ite mar 3 kanyo ntiere oboke moro ma kang wanyanda ne te owacho ni the son of a peasant must have a degree mano kama gintiere kar kanyo kendo ite no mar 2 nyakoro mo gijwang ite mar 3 kanyo kama jopuonjre go ntiere mago jopuonjre ma Moi University
mano College of School of Medicine mano ka ne gine ng'anyo mano ka gikwedo weche mag chal mag wach magintie wachni the son of a peasant mano iteno nyathira kara kata kogole kar kanyo nyathi jachan mano kama gintiere kar kanyo Jwaramogi Jwang. Pod wantiere iteno mar ariyo Jwaramogi Jwang ka pod wantiere kar kanyo iwacho ni nyathi jachan nyaka yud degree mane wach mantiere kar kanyo mapek mabende omiye pek kar ka to wacho ni weche mag somo ka ntiere kar ka jopuonj koro chano weche mag ng'anyo e weche mag somo piny kar kae mana kang'o nya yude mano e weche gi achiel kachiel mano teachers threaten strike over stalled pay rise talks mano wach mantiere kar ka achiel kachiel sikar mondo ka kod Winnie Atieno koro giwacho nang'o gin kod ndala biro kende mar mondo mi gibed kod twak ni kokamano to gidhi e ng'anyo gidwaro ni gibed kod twak kod duolo mandiko jopuonj mano TSC mano motelo ne somo budget magiwacho nang'o budget ok onego bed ni somo kapok gibede twak mar rango winjruok margi mar osara mano collective bargaining agreement mar higa 2025 ma iwacho ni koro kinde mare oserumo ma koro onego bed ni timo twak magiwacho nang'o onego gibed piny giwuo makare kapok osom budget Cleophas budget mabende jatend migawo mar omenda John Bade oselieko nwa kanyo ni nyalo som tarik 12 dwe mar 6 koro giwacho ni wechegi obed piny mondo mi giwuo ni kokamano to Cleophas gibro dhi e ng'anyo mano kano tele kod jakom Mario Mboko Milemba kod jagoro ma Kojolo Moses kanyo ne giwacho ni romo gibro timo koro bro puodho ng'anyo kadipo nono ni ok gibed piny kod TSC ma giwuoyo e wechegi mag omenda kanyo Cleophas kono mojo mano kantiere kar ka weche mag somo gi oborang'o ni ka ikuku mar Jwaramogi Jwang ne gindo kanyo gichalo machalo wedhe ni iti mar ang'wen iwacho ka ni Sacred Swindle kuo manya bedo no wichi kuo ma oyudo upako kuo ma opuodhi gi ng'ano luongo ni jatich Nyasaye nitiere oganda ma nyaka sani Jwaramogi Jwang ywak kalure kod lal mag omenda ahinya nitie nyadene moro mantiere kar ka sikar mondo ka kod Steve Otieno en gino mosekelo buok ahinya nimar en gima timore kakalo e wang' jowi mopogore opogore ma en kama riwruogni mano yawe Media Services Limited ma en achiel kuom jogi mosebedo kanyo ka keyo weche mag injili ahinya kakalo kuom wang' jowi kendo ka gisebedo ka gitiyo gi stations mopogore opogore mago mag Jawabu TV gintiere Madhabahu TV Yawes Media Yawes TV kod Shahada TV wacho ni Maina jema chobeno Mr. Maina's Media Group kanyo ka gikono ganda ni mondo mi or pesa mondo mi giyuda ne omuom mamoko nitie miyo moro kae mabende nyinge Ruth Wanjiku en dayo ma Kikuyu mabende wacho ni otuo entiere dala kendo chopo kanyo ka omiye singo mar yudo siling 10,000 mano bang' oro siling 10 minyise medoro to se nowito siling 6,000 e thuolo mar saa achiel mano ka entiere kar kanyo ma ime wacho ni ero ma en kuo ma oyudo wir makende Kizito Cleophas ma wach matek ahinya ka koro wach ni kinde ma bende koro kaka wang' jowi omedre pacho ka kalore ni koro nwadonje digital masani wantie kod wang' jo Kenya ka maromo 359 mathoth gi Cleophas kirango kanyo to gin mago miya ulande injili ilande wach Nyasaye koro wacho ni seche ma chendo dhi nyime kanyo tinjo ko chunge wadhi yweyo matin to yweyo matin mabiro Cleophas en kanyo makoro iwinjo mana nang'o ni or siling 10 or siling 5 kendo iluongo nyingi Cleophas med mana or aneni kidhi bedo jaloch med mana or imimi jingo yo moket makare mar mondo mi med oro kimai godo Cleophas ma bende kirango kanyo sigano Cleophas tiwacho nang'o maling' mane od fwambo mar Nation ofwenyo kanyo en ni jotich matiye od fwambo no bende koro nogolo maling' mawachre kanyo ka giwacho nang'o ne weche mano mak kanyo ka koro jok matiyo kanyo mor giwacho nang'o wamayogi yani gin gi mor ka gimayo japiny ma bende wacho nang'o kuom chieng giloso kanyo machiegni omenda maromo 600,000
koro yudo kioro kinda siling 10 nyaka siling 50 ma kia wang joyi kanyo winjo manang or tieno or siling 10 aneni kanyo or mesa medo oro ni med mana oro kibed jaloch koro sami medo jiwgi ni med mana oro gibed jaloch ni bane wachni en yo makare molos milombo gi godo ma ok ginyal chich ni to ng'atruot kendo koro wuok maewa ma bende wacho nang'o Cleophas jatend od fwambo no mano David Maina bende koro nomak kanyo ka koro puonjo jolendo ma gitiyo godo e mechono ma bende Cleophas ok dwano ne suchgi en lendo ma iwinjo mana duol imedo mana duol kanyo miwinjo nang'o or ok dwano ne suchgi kendo ipuonjogi kaka gitiyo mar mondo mi kik fwenygi e yore ma kamagi koro magi yore ma jopiny sani kadhe Cleophas ma bende koro wach ni en wach mokochre ahinya ma iwacho ni jaloch onge jogo matiyo kanyo ma koro nogolo maling'ling wacho ni jaloch onge jaloch en mana ng'ano miloso noloyo to ken jaloch mar adiera wach ma kama bende wasarango chien kacha kaka koro jogi bende mecho jaloch iketa keta ka ni jaloch ero ng'ane to en mana jaloch molosi koro kitiyo godo kimedo mana ma jopiny omenda koro japiny mobed mariek ni moko mineno ni gimoro amora mineno ni ber kata manyilni Cleophas ginok nyilni mago mana mudho lilo haya koro winjo kanyo ne ok duto manyilni gin mula mago ang'alos gi jokania mago manya kach mathoth ntiere karka kone gigo duto manyilni ok gin goldi koro moge jwang' ite mar auchiel ka ntiere mano mowacho kanyo ni en ang'o manyalo bedo kae timo ne jogo matiyo kod mbui state bid to snoop on internet users nyakora moge jwang' ka gitiyo gi mbui mari no lewni mana kacha biro kacha ni kore bobedo ka irange kaponi chik ma kamae okalo kata paro mar chik ni okadho mano e mbui giwacho ni gida keto mita e simbe ng'ato ka ng'ato man gi sim card mare ma ondikore wuon kotiyo kod opande mare mondo mi ochal gi macha mita bila mitiyo go ma jo Kenya Power e kinde ma ichudo igolo nonro mari kaka ichudo gima itimo kod mita mari itiyo kode okang' machal nade pile ka pile ma miyo sirkal bedo thuolo mar ng'eyo gik mathoth ahinya ma itimo kod simbi te nyako kalo kuom internet service providers kae nitie jomolo ni app service providers mago APS jog mantiere kar kae gidhi bedo kacha ASP gidhi bedo kae ka giluwo gi achiel kachiel kendo mondo miti gi app moko machalo kaka WhatsApp Facebook Instagram nyaka ibed kata kod ID mari ID ni en namba mimi mari mar mondo miti godo onya bedo ni namba ni mar opande ma itiyo kar kacha mondo yang ne diri ng'amo sechopo higa mar tiyo makare kod mbui ni to bende joma dongo ma ok ti gi mbui ni makare odhi chalo nade kendo wacho ni kar ka en gimoro ma gitemo wacho ni dhi konyo gi kedo kod jogo ma kelo timbe majendeke ahinya e mbui to ahinya geng'o nyithindo kuom tiyo marach kod mbui neno tipo moko ma ok opuodhi kod tipo moko maricho Cleophas ma koro wacho ni en monj kod mudho ma bende koro dhi donjo kiwacho ni ratiro mar oganda mar bedo kod wechege maling'ling mago privacy kanyo koro nene ka giminyalo rochi ma bende manen jatend migao Justin Muturi bende nogolo ywak ne kanyo ka giwacho nang'o magi weche madhi ataro mar chik ma bende okonego bed ni koro ikelo kanyo en ng'ur ma koro jopiny tiere godo nyako kinde koni gi koni ng'ur kanyo ahinya ma paro mar chik Cleophas mano mar Kenya Information Communication Act mar gana 2025 mikelo kod jar bura mar Adai Marian Kitany ma Cleophas koro kelo paro mar chik ni en mano ma bende koro wacho ni piny wacho osenyiewo mita ma bende oseketo mano mani wacho ni dhi tigo no mi wacho ni en tiere koro kaka entiere no koro wacho ni paro mar chik mikelo ni en mana mar koro sidho mar mondo mi gicho ti wacho no tiyo to koro idwaro mar nyukete chik koro mae koro luoro ma bende koro jopiny tiere go ma bende osebedo ka tiyo gi mbui Cleophas no aseneno weche go be mano timre chien kacha e kinde mag ng'anyo mag rowere ka koro ni seyo ni moloto gitiyo kod mbui e timo weche makamagi ma bende nyaparo jagoro mar kotu Francis Atwoli bende nogolo duonde ka wacho nang'o ni koro tiyo kod mbui dwaro mar mondo mi koro ga koro embe kako wuocha be ma bende koro waneno ka koro paro mar chik osepedhe od bura mar gayo kaka itiyo kod mbui ma koro idwa lu ni titiyo kode nang'o ni
koro kelo midhiero ma koro keto to koro ratiro ma wantiere godo mar ni nonro margwa obed maling' koro idhi rochi ma koro weche ma kamagi nitiere chikni nonro magwa ID magwa koro nende ka gima koro piny owacho dhi bedo godo ma bende ginya tiyo go sa asaya koro ratiro ma kamano Cleophas nende ka gima koro imayo japiny ka dipono ni od bura bi mokadho paro mar chik ma kamae wan koro warito ni to od bura dhi ng'iyo wachni machal nade gidhi kadhe koso dhi kadhe kama koro ywak kod ng'ur kod jur koro osebete kaluwore kod paro mar chik ma jaod bura ni koro osepedhe od bura. Aya, koro mo jogo mago ntiere kar kanyo ntiere oganda mamoko bende mapo ntiere kar ka kod weche matimore e gazet ite mar 7 ang'eni kae madhi bedo ka watiyo kato bang'e waranga ni ite matimore e gazet ma iye kar ka e machinglo kod ite mokwongo ma The Standard ka ntiere weche mag Gachagua ite mar 7 kar ka wacho ni Gachagua my party is eyeing 152 MPs the next election duond bura na Gachagua wacho geto yudo jod bura maromo 152 e yiero mabiro koro mo joma duond bura mano mar DCP Democracy for Citizens Party mabende no wadhi ite mar 7 koro mo joma mang mabie bang'e mano ka wantiere kar kanyo to bana paro mabio menyano kar kanyo ite ni ukele kar ka Mwangi ka ondike kar ka kod wach mag senators bende ma koro ntie ka wacho ni ero target 3 Ruto ministers accused of impunity Tingo Mbadi, Alice Wahome, kachel kod Kali Kinyanjui. Cleophas kwacha kod kar Gachagua kanyo bende koro wachni duondo od bura mare ma Democracy for Citizens Party DCP duondo od bura mano yawo machiegni koro geto en kod ageta mar yudo od jobura maro 152 ka koro wach nang'o od bura mamalo dwani obi obede kod jo kanyo maromo 130 ka koro senators obed mago maromo 22 manyo wacho samanye ntie alam kanisa mar AIPC mano mayude Murang'a kucho Cleophas ma bende koro no nyiso joge niya duondo od bura ni bro konyo koro gibedo kod joge mowacho ni dine bed ni gin kod duondo od bura motegno man kod joge motegno weche mag thicha bila mano timne ka dine ko timore Cleophas ma koro wacho nang'o en bende koro kwayo jogi ng'uono kuom dhi siro jatend piny Kenya William Ruto e mudho mane ko timo ne vetting mong'eyo ni to ng'at masiro ni ten ng'at machal nade koro mano ywak ma bende koro kwayo go jogi ng'uono na uru na timo makosa to kabo timo kendo mane omiyo koro wacho nang'o en bende koro nyaka losa nyamburko moseloso moda dhi gode wuoth mar yiero mar higa 2027 ka koro en bende oketo ne odwano obed kod jo bura mathoth ma koro nyal buog ng'ata mantie duondo od buche no gi weche mag thicho ko rito bro neno to bro dhi bedo nade kod Gachagua e seche ma koro Gachagua wuok oko nyaka ne thiche koro tedo siasa pacho kayo oketo siasa malo ong'awe ma koro kadho nyaka wi god Kenya koro da rito ni to siasa mokelo en siasa madhi wuok nyaka wi god Kenya koridre ukambani kodhi nyaka kanam kuch korwa kocha kosen mano madhi gik mana masawa kende kamano gi mamoko bende ma wang'o i jod bura mag senators e wi jogi mantiere kar kanyo koro mo jwang' oting'o John Mbadi, Alice Wahome kod Lee Kinyanjui iluongo gi mondo mi gichopi e nyim od bura komiti mochung' ne dayo dhogi kendo nono kaka gitimo chenro mopogore opogore to ma ok chop kare kata ok gichopi yangore kar kae ne tok kane John Mbadi orem chopo mondo mi oduok penjo kaluwore kod migawo mare nokono od bura ni ok odhi bedo ok odhi bedo machiegni mano kod man dakika 30 to bura nochako kaeto bang'e inene kanyo ka uchopi e burano mano ka entiere kacha e nyim Senate Finance and Budget Committee kendo oyie chopo e county ma Migori e rally mar siasa kendo county ma Homa Bay e rally mar siasa ka otenore kod jatend piny mano William Ruto kaeto bang'e inene ka entiere e wang' jowi moro kene manene Ramogi TV nikech ondike kar ka ne John Mbadi later after the event he had an interview with a local TV station watching 2 months ago bende no sayudo CM ka ukuom jo bura ma udweche 2 mokalo ang'o manya bedo kati mar kar ka en mana wich teko mantiere mochuno jo
od bura luongo senators luongo to guchopi mondo miduok penjo to mai gima jatend piny Kenya nosingo ni joge bo chopo mar mondo miduok penjo makamagi. Ma koro kokadho kuom speaker mar Senate Amason Kingi koro wacho nang'o ma korachaya ma jotend migawogi koro nyiso od bura mar Senate ni luongogi mar mondo mi giduoke penjo moko malure kod migepegi to gichopi. Kendo kineno kanyo Alice Waome jatend migawo mar lope bende oseluongo nyadi 7 to pok ochopo. Gin mana barua mindiko dakika mogik ne ok wachopi nikech wadich wan kod tije moko to tijegi kolu makare mana kaka sewachono moko yudo mana ka koro gintie rombe mag siasa ka koro giteno jatend piny Kenya William Ruto. Dhi bedo nade nikech koro e od bura kachacha emiluongi nyim kamati mopogore opogore mar mondo mi koro giduoka ne penjo yo. Japiny bende kokadho kuom jogo mane gioro mondo dhi oyalnegi bura dwa ng'eyo ni to migawo gitayo nang'o weche mantiere ma japiny wuoye mamulogi to gida duoko nang'o tema koro gichopi mar mondo mi giduoki. Mano koro wacho ni nyisa chaya kendo koro senator wacho ni kama ochopo ne koro gin jogo ma gida luongo mar mondo mi giketa tesre kendo tago maliet kendo gikane chik ka ging'iyo standing order mag od bura ni to koro kang mane magi mar kum maginyalo kaone mane ma kama koro senate nitiere koro jogi koro nyisa chaya ne od bura. Erokamano ahinya Kizito. Wadhi ane ite mar 13 ka mantiere paro kata opinion mano mantiere kar kanyo achiel kachiel. Nitiere opposition moro makalo gi gari ka to nitie gi ballot moro iye, nitie ng'ama ng'iye gi turbin to ting'o pinga lwete to tong' koni chaka mantiere lwete sirkal nitiere kar kanyo. Mano machinglo ite mar 13 mano mantiere kar kanyo. Paro mapiyo midhi miya kar kanyo ang'e ni dhi bedo kanyo wach ma bende ang'imiyowa kanyo mogik kotenore kod weche moko bende maponono dibed mar rango kopogore gi ma plot to stock Kenyans mabende omipek gazet ma The Standard kawatieko. Cleophas kwang'iyo machienglono to machienglono koro kanyo waneno ng'ano moro ako nanga machal be mar obila koketo turbine wang'e orango godo opingo bende oliere lwete. Opingo moliere lwete turbin cha omenyo nyamburko mineno kanyo mondik ni opposition. Mano jogo maketo piny owacho tesre. Jogo maketo piny owacho tesre bende gie kinde gi osewuok ewi nyamburko gigo siasa ma bende gikwedo godo piny owacho ma bende chien kanyo Cleophas sewinjo weche mawacho ni kumedo dhi mbele kako dhini kumedo dhi mbele gi weche muwacho koro biro makou. Koro mane miro koliero pingo turbin bende oketi rango gi godo machiegni weche ma giwacho gin weche mage, weche madhi kela kweda, weche madhi thujo piny koso weche go madhi rocho tije sirikal. Koro sani wach nang'o kudhi mbele kaka gidhini teno pinge lwetgi. Koro mogo jwang' mano mantiere kar kae weche mapod thoth mantiere kar ka achiel kachiel kirao gazet mar Daily Nation kod mano ma The Standard weche thoth ahinya mag EPL. Kizito okada we kamo ka apenji wach mari mogik to wach mari mogik en e gazet ma kawuono kendo twak malosi odiochieng' ma kawuono weche mag tuke ligo serum ada donje twak kae kod Willis Odembe mosedonjo studio kar ka to season obedo ni machal nade mana kotieko gazet kawuono ngeno mie peke ite mogik mano mara The Standard kod Daily Nation mabende orange kaka Cleophas weche mag tuke kaka wan jogo moka weche mag tuke okelo machiegni e dho chunygi kendo kaka jahera mar Manchester United jahera mar tim mar Kogale pacho kae anya wacho ni season ok odhi koda makare to kamane kako rumo ga Cleophas to bende wacho nang'o nitiere ga kinde moro machielo koro kinde machielo ne mwarito to dhi bedo nade bende nitiere lokruok moro machielo malong'o minyakel kaka club mar Manchester United mondo ebede kod jotugo moko makata ka koro nochopo ne go final kaka mar Europa cha ten final migoyo kigeno ni dwaro kombe ma cross kichiwo tichiwo moro migoyo kadhi e gol ok ni pango moro na wagoya kamano yura nena to kombe ok bi. Koro warito season manyien dhi to noko dhi koda makare tan kod geno ni kata karach nitiere to ber nyalo biro. In bende ang'eni in kod geno ayi bang'e ang'eno kodhi kodi makare Cleophas to wan kod geno. Erokamano ahinya geno ni nyakwara mogo jwang' oketwa kar ka mar mondo mwarangi no dhi chalo nade nyakwara mogo jwang' geno nitiere Kogalo nyalo yudo kombe mar FKF obogo mar Sugar manogo polisi odiochieng' manyoro gitugo manogocha nyakwara mogo jwang' magi pod biro mathoth ahinya kawuono nawinjo Ramogi Radio kiny ma kawuono chien mar Kogwen kod VOJ nitiere mano oketo kanyo mar John Okidi Jazaburi wacho ni ok abi tho abiro dak aminga mondo mi ane ng'uono kaachiel koda ber ma Nyasaye timo
e ngimawa. Yone bero obire yo mopogore moting'o nyaka kaw lig kod mathoth mapuro bonene buo bang' chieng' ka. Agudnero kamano kuom bedo kodwa kata ka kwanono gazet aduoka kod nonro mag weche mag tuke. Nyo gazet momori nyakoro mojong kiny ma kawuono aduogo mondo mi warang ne weche mag tuke to bedo nade weekend ma wantiere sani. Oriti masana tayi nyika Cleophas Loyo wuol Kisumo Kanyakwar Mukeo nyaka Chisango. Oriti masani. Await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka.